Nyakor Mogajwang en wuok tich mogik mar dwe mar auchiel higa mar 2025 arwakie chenro ni mar migago ka abromi weche ma ochope mesa mag weche manyien na odiochieng' ma kawuono ka moro ma intiere akwanyo mondo ibed koda ka chako nyaka ang' watieki to mokwongo magi weche momiyo pek odiochieng' ma kawuono. Doho ogolo chik ne ogai mar obila mondo ochwale doho jandiko e mbui Ndiangui Kiangui mane olal ndalo 10 mokalo ka nyaka sani pok ong'e ndache. The Senate shall then investigate the matter in plenary on Tuesday the 8th of July and Wednesday the 9th of July 2025. Od bura mar Senate biro winjo bura mar thicho oko Gavana ma Isiolo Abdi Guyo tarik 8 kod tarik 9 dwe manyien. We are taking this country the route of anarchy, and those are no longer constitutional demonstrations. Those are a plot to overthrow government. And we will not allow you, Gachagua, to destabilize this country. Governor Gladys Wanga wuok tung' mosuo gi Rigathi Gachagua ma okoni opondo e tok rowere mag Gen Z gidwaro mar kawo telo mar piny Kenya gi dhot machien. En tarik 30 dwe no mar auchiel higa 2025 arwakie chenro ni mar migago nyalo tudri kodwa namba mar 23600 X mar watro mugitivi at James Opondo Senior machiegni nyinga en James Opondo. Doho mamalo ochiko gai mar obila Douglas Kanja mondo ochop jandiko mar mbui Ndiangui Kiangui e doho bang' bedo ka olal kuom ndalo 10 sani ka kamano to oler kama jandiko no nitiere. Jang'ad bura Chacha Mwita olero ni ochiwo chik ma kamano kalore kod ratiro mar jal ma omaki kod obila ma chik wacho ni onego chop e doho kalore kod kaka chik olero. Juma mokalo riwruogo kinde ma pacho ka Law Society of Kenya ne omako bura e doho ma Milimani ka gidwaro mondo obila ochop Ndiangui e doho kalore ni koso chopo e doho en ataro mar katiba ma pacho ka matayo ratiro mar ng'ama omaki. LSK bende bura achielo nogo dwaro ni mondo doho ochiw chik ma chuno jatend jochiw arita ma pacho ka moting'o gai mar obila Douglas Kanja, director mar Okwach Kich Mohamed Amin ka achiel kod jalupo gai mar obila Gilbert Masengeli mondo ochope doho kendo ler kama jandiko no nitiere. Bura mar thicho oko Gavana ma Isiolo Abdi Guyo ibiro winji tarik 8 kod tarik 9 dwe manyien e kinde ma senators duto igeno ni biro romo kata bedo gi romo no makende mar yango ponono ni Gavana no biro bedo e apisi koso oyo. Gavana Abdi Guyo itudo kod tiyo ataro mar chik ma pacho ka bang' ndiko jochiw paro 36 ka achiel kod ndiko jotend migepe 31 kata bedo ni county no bedo kod thuolo mag jotend migepe 6 kende. Guyo bende itudo kod tiyo arietha kod omenda mag bursaries mag jopuonjre maromo omenda milion 30. MCS ma Isiolo ne othicho oko Guyo e apisi tarik 26 dwe ni mar tich ang'wen juma mokalo. Gross violation of the Constitution and other laws. The particulars of this allegation are that the governor grossly violated 1. Section 32K of the County Governments Act by failing to deliver an annual state of the county address for 3 years he has been in office. 2. Articles 201D and E of the Constitution by employing a bloated workforce including 36 advisors in the office of the governor, 31 chief officers, yet the county has only 6 departments and 2 deputy county secretaries whose positions are not recognized in law. The clerk to circulate documents received from the parties, including the plenary hearing program, to all honorable senators by close of business on Monday, the 7th of July 2025 by 5 p.m. And D, the Senate shall then investigate the matter in plenary on Tuesday, the 8th of July and Wednesday, the 9th of July 2025. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula ogolo kwayo ne jotend arita mondo oneni ji duto ma itudo gi chano
Kendo Nyayo tulo e kinde ng'anyo majuma ma okalo okawnegi ondamo mar chik kolose kaunti ma Samburu. Wetangula wacho ni kata obedo ni pend chik opodho ng'anyo ok oyiene oganda ketho mwandu ka oseyo okang' mane rawere moko okawo mar goyo obila moro mamiyo. Wetangula bende ne otiyo gi thuolono mar golo dhok ne kweth maketo sirikal tesre ka okoni giwe timo siasa mag athuwe e kinde ma gisero ombulu. Jatelono kwayo oganda mondo obed kod horruok ka owacho ni tije duto mane jatend piny William Ruto singo negi e kinde yiero ma okalo ibiro tim. Kwa ofisi kama yangu speaker aseme nataka serikali tufanyie hili na hili na hili, au serikali imetusahau kwa hili na hili na hili, lakini hakuna sheria au katiba inakubali mtu kuandamana, kuvunja mali ya watu, kuna jinsi wanawake, kupora mali, kupiga polisi na kuua wengine. Hiyo sheria haikubali. Wale wa Kenya wenzetu wamekufa kwa maandamano, tunalaani wale walioita maandamano, na wale ambao walihusika waadhibiwe sheria. Jotelo moting'o jatend migao mar teko Opiyo Wandayi kod mano mar thieth Eden Duale e kinde mamoko nopuoyo oganda e kaunti ma Kisumu kuom rem dhi e ng'anyo manobagi tarik 25. Kimani Ichung'wa ma bende ne nitiere nyasi no nojiwo oganda ma Kisumu kendo puoyogi kuom bedo gi kwe chieng' mane oganda e kauntis mamoko ne bago ng'anyo. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi kod mano mar thieth Eden Duale bende osiro ni dongruok dhi medo bedo e kauntis mago mag Kisumu kendo kagi medo jiwo oganda mondo omed bedo gi kwe. Jotelogo bende okwedo siasa mag kwede mokelo pogruok gi hinyruok mag oganda. Lazima niwashukuru sana kwa juzi kukataa kujiunga na vikundi ovyo, vikundi bandia, vikundi ambavyo vimeundwa kuchafua nchi ya Kenya. Watu wa Kisumu wamesema ya kwamba wameandamana ya kutosha, na ile kitu walikuwa wanatafuta wamepata. Iko serikali, si ndio? Kuna serikali ya Mheshimiwa Ruto ikiungwa na Mheshimiwa Raila. Sasa wenye wanaandamana waandamane, lakini waache kuharibu mali. Mukaenda kuvamia ofisi ya chief ama ya DC na polisi, kupiga polisi, kuchoma polisi, hata kuiba bunduki. Sababu hayo sio maandamano. What we saw in Nairobi and parts of Central Kenya, and I am from Central Kenya, and I say it without any fear of contradiction, what we saw last week were not peaceful demonstrations. Mbona unaunganisha wa Kenya? Ndio makosa William Ruto amefanya. And we are telling those distractors, a time has come when Kenya will be united, regardless of your community, your religion, and where you come from. Jakom duond bura mar ODM Gladys Wanga wuok tung' mosuo gimane en jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua ma okoni opondo e tok rowere mag Gen Z gi dwaro mar kawo telo mar piny Kenya gi e dhot machien. Wanga wacho ni kit ng'anyo mane otim tich adek mar juma mokalo e boma Nairobi kod gwenge mamoko e piny Kenya ne ok ng'anyo, to ne en temo loko loch mar jatend piny Kenya William Ruto kod bende yungo sirikande. Okoni kweth maketo sirikal tesre ka otelegi kod Gachagua sani opondo e tok rowere mag Gen Z kendo ng'anyo mane otim juma mokalo lwetgi ne nitiere mana mar kelo tulo e piny Kenya. Nyiso Gachagua ni poni en kod dwaro mar kawo telo mar piny orit nyaka yiero ma higa 2027 ma ok okelo tungni e piny Kenya. And I want to congratulate the Greater Rangwe Youth Fraternity. Nile utamu ruketho gik moko e maandamano. Kanitie gimidwaro nitiere fair administrative action. Minyalo kawo, you present a petition. But anaki mananeno manotimore Nairobi chapana. And what we did, we went by the Constitution and took these matters to court. There is no time that people who are claiming to be demonstrating under the Constitution can turn into anarchists under your instruction and burn down police stations
and burned down courts in this country and beat up policemen and women. It has never happened. And Gachagua, this is shame on you. You will never get power through the back door. Moko kuom rawere kaunti ma Migori okono ojende ma otisi kaka Gen C mondo obed piny kod piny owacho kendo giket dwaro margi ne piny owacho e yor andika ma ok dhi e ng'anyo kinde ka kinde. Rawere gi ka otelegi kod jakom mar bunge la wananchi e sub county ma Suna West Frederico ma owacho ni onge tende mondo Gen C obed ka dhi e ng'anyo ma pod miyo moko kuom rawere wito ngimagi kendo mwandu iketho. Uma wacho ni Gen C nyaka koro ket dwarogi piny e andika kendo bed kod larruok kod piny owacho. Rawere gi kaunti ma Migori ma bende owacho ni gin sani ok ginyal dok e ndara mondo ging'anyo. Wacho ni josiasa kod jomaundu osedonjore e ng'anyo mag Gen C kendo onge olemo ma ng'anyogo nyalo nyuolo sani. Ere kaka idwa winju to kudwa wuok oko mondo mi utim dialogue gi government. Kane rais nodhi e X, nowuoyo nyaka gi jok moko ne mokia kata. Jogi bende kowuoyo godo to jogi yanya. Koro an akwayo Gen C ni mondo gibed piny, gimanya ne kaka ginyalo timo dialogue gi government. Weche gi giwache table. Ojende ondik memorandum to gibed gi sirikal piny, giwuo e yo manyasani e yor winjruok. Nikech gige koko medo mana nego jowa kendo jowa wito mana ngimagi. Wako na mawazo mazuri, lakini wanapotoka pale labda kwa ajili ya kutafuta haki yao, kuna wale watu ambao labda ni majangili, majambazi na wengine ni wezi, wanaingia kati yao, wanaharibu yale maandamano. Sasa hata tukitetea haki yetu ya kwamba sasa majenzi wanakufa, tukienda hiyo siku tena tunakufa zaidi. Si afadhali tuatane nayo, kila mtu afanye biashara yake. Ng'ato achiel owito ngimane tok chiele gi magina ka jomoko auchiel gi nyathi ma jahigni 11 oyudo hinyruok bang' jonjore monjogi e gweng' mar LMD e ward ma Burat, kaunti ma Isiolo odiechieng' manyoro. Tim kama okelo ich wang' ne oganda ma Jo-Somali ma koro siemo sirikal kuom ketogi tenge ka jonjore medo monjogi. Kaluwore kod jaduong' Osman Abidu ma en jalup jakom mar jodongo ma Isiolo, olero ni nyamburko mane jonjore go tiyogo nochopo ka saa 4 otieno ka jogo no yawo magina kendo nego jal moro ka gihinyo ji mamoko ka ngamia 17 bende ne gilal godo. Jogo manowuok lawo nyamburko no hinyore kendo koro giyudo thieth e osiptal maduong' ma Isiolo Teaching and Referral. Mali naitwa Soi. Waliingia wakachukua ngamia, wakaua mtu mmoja na wakajeruhi mtoto mdogo. Hapo ndo sasa sisi tulitoka kutoka nyumbani kwenda kurescue watu. Tulipokuwa tunaelekea ukule, wakaweka ambush kwa barabara, ndio wakatupata hapo kwa barabara, wakaamua kutulia marisasi. Sisi tunaongea kwa uchungu sana. Kitu si kitu siku moja wala siku mbili wala siku tatu. Kila siku tunateta hivi, sijui mlalamishi yetu anaenda wapi. Sisi tumeshinda kujua inaenda wapi. Hakuna mtu anatusikia. Hakuna sauti yetu inafika mahali. Hii sauti ifikishwe mahali, serikali achukue hatua, ajue sisi ni wananchi. Hakuja sisi mahali sisi tunaishi aweke amani. Sisi ilikuwa tulitoka nyumbani tu tukakimbiza. Sinasema tubite mbele ya ngamia. Ndio alitushambulia. Ndio sisi tulipata hiyo shida yote. Kwa hivyo ningeomba serikali yetu tukufu, wako na askari ya kutosha na viongozi yetu yote iko. Hii kitu kutoka Kenya napata uhuru, na hii ni raia ya Kenya, si watu ambao wametoka mahali ingine, na sijui ya nini serikali imekuwa radhi kwa hiyo. Nya kora monga juangi kanyo makao yue mara mokwonga kwa ini kikiti mabor abro somo wote uduto ma aneno ka uoro kae wote namba mar ote machoka mara ria deka uchiela no kikiti mabor nikech pod wan gi weche ma utingo nyaka weche mag tuke mag club World Cup dhi nyime e piny mar America. Jo Manchester United gi Arsenal pod odoketo mana tenge rit next season. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages?
Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Beokuodo, Luangni, nyuo kod kudi mamoko, chandi kuom jamni kendo moni loso hala. Idoro konyruok matiyo nyadiriyo. Wakelni Textop 550 EC ma en rageng motegno chia kod jamni magi. En kod clopyrifos kod sapermethrin. Textop 550 EC senego kute, okuodo, luangni, nyuo kod kikun mana kadiemo wang'. Ruyath mar Textop 550 EC rapima 20 ml kod pi rapima 20 liters to ibiro gengo jamni kod chia magi ne tuoche machendo. Oruwe kod mo kendo tiyo kinde malach koriembo luangni, nyuogo, kikun, okuodo kendo biro miya rita makare kuom ndalo 7. Lima Agrovet mantie machiegni kodi kasto penj yath mar Textop 550 EC mondo chieg magi kod jamni odage gi makare kendo mi yuto mamalo. Osho, we grow with you. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza *811*404#. Kumbuka Citizen TV ni nyumbani kwa wasanii wote. Dawe. Pari ok nyal bedo kae. Ang'o mi aparo wechegi? Ma ok nyalre. Niti ngeni ka wona na romo gi Rajiv, niti ingeni ne wan mana kode ndara. En noriembo gari, ingeni en mokela kae niti. Rajiv mare mokela kae. Kikipenya gimoro amoro ipari. Nyingeno kende miya bedo gi buok. Anasewacho ni en penj achiel kende. Timpio, in gi sani ni winjo nade? Kingeni pariyo eri gi chunye te, to initimo ne gima chal kamae. Mai, anatimo ne ang'o? Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre bi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Mochiegni kendo nya Kwaramogi maromo jochiw thieth mag interns 6,468 kamoriwo lakteche 1,147, jolony e thiedho lak 87, josang yien 500, clinical officers 2,652 kaachiel gi nurses 2,098 miyo bok mag chako tich ayanga e ute thieth kaluwore gi ogirimiti mar tich kod osara ma riwruogegi ne otwakie. Jochiw thieth gi mane ochopo e log tich mar migawo mar thieth mar kawo bok gi onyiso mor margi kendo singo tiyo e reso ngima jo Kenya kaka achiel kuom yore mag chopo lek mar thieth makare e nengo ma ogonyore. UHC jotelo mag riwruoge ma bende ne ochopo oyie kod telo mar migawo no ma wang' ni owinjo ywak gi kendo osingo tieko chutho ng'anyo mar jochiw thieth ma osebedo ka timore e pacho ka.
Internship for quite some time. It's now almost a year since I graduated, but I actually finished school in April. So it's already a year plus few months. So I feel happy and I'm really grateful that finally this day has come. And our internship is as expected. Wachmar interns, musubedoka kwa yuarene kumigni mose kadhigni apar. Kawuono neno ler. Ma en wach manomiyo kata polisi odo nego aka higa mokalo. Ma en wach mosedhi ne ndara higa ka higa. Kawuono interns 6,000 ma jo healthcare obedo oro osiptende ondiki. Ma egi ka nitie dakteche 2,000. Nyiso ni osiptende kawuono chakre dwe ni boyudo dakteche mang'eny. Lainde bodok piny. To gima mor molo te ni chudogi e kaka nowinjore wach mar CBA. Msach gen 2,200 nyaka nen ok oduok piny. Jatend migawo mar thieth Eden Duale osingo mar duoko omenda mar SHA ma okwal kod ute thieth 31 e kauntis 12 ma pacho ka. Duale ma oloso ndalo achiel bang' yango ni maromo milion 100 oselal e lwet achudhe matiyo kod oledhi e nyiedho pesa SHA e tok chiko koni nyaka koro obila mag kwach kich konygi e duoko pesago. Thoth ute thieth ma mibadhi omako gin mantiere rang'iny mar level 3 kod level 4 kaka Luo, to ute thieth mag ji giwegi kaunti ma Kisumu kod Homa Bay omeny. To 31 facilities in about 12 counties, naming Kisumu, Kiambu, Bungoma, Busia, Kajiado, Kilifi, Mandera, Wajir, among others, have been suspended and are under investigation by both our system administrators at the DHA, by the internal audit and the forensic department of the Social Health Authority. And once we finish those, we will transmit those files to the DCI. Cases, we have detected all that, and that information is being compiled and will be sent to the criminal justice system, custodians of the criminal justice system. Ng'anyo madwe mara auchiel higa mara 2024 en andika ma ok biruchore mayote pach jopiny kod sirikal kaluwo. En ng'anyo mane omiyo jatend piny oloko pache kendo wito oko paro mar chiko omenda ma higa 2024 kendo weyo bende buch jotend migepe. Magi duto ne ok obiro mayot. Jomoko ne oweyo ka ngimagi ong'adore, ka moko bende pod ni kod mbala kod songa kendo nyaka sani pod gimanyo ratiro. George Bati olosonwa sigana mar adhonde ng'anyo ma higa 2024. Kata obedo ni nogo ngero ni piny ni kod raba. Rap piny nyalo bedo ni olal e lwet jarucho kendo ok ne ruch ngang gima notimore e piny Kenya dwe mar auchiel higa 2024. Bith mar jomatindo mane paro ni ne onge kod nyalo ne owuok ka ojany kendo bang' ng'anyo manoyiengo abind ruoth. Ne en ng'anyo mane ota kod jomatindo ma ok oyiengore weche mag siasa kata e dhod oganda moramora. Ng'anyo mar Gen Z. Tol manomiyo ng'anyo muoch apoya kombasa en paro mar chiko omenda mag 2024 mane tend Kenya Kwanza mane ekawo tiyo kuom higni 2 ne geto tiyo godo e siro bajet mar trilion 3.9 mane gigeto riembo godo piny Kenya e omenda mag 2024-2025. Ne rowere mathoth e pacho ka, osuru mane oketi e paro mar chikno ne dhi medo ng'ang'o korgi ma onge mar tich ne osebedo ka othung'o. Kama ni salaries are being increased, si watoto who are not being paid, wazazi wetu ndo wanaumia. Sinaona hao ndio wanakuwa increased, but sasa pia tax yao inakuwa increased. Sasa mimi nikienda kwa streets, naenda hapo kutetea mzazi wangu, juu kama yeye hana, mimi sina. Yeye ameenda kunitafutia. Sasa unaenda hapo kutetea watu wengi sana, alafu watu unaenda kusaidia, unataka kutetea, wako hapo pia wanakuambia ati
no. Alafu baadaye atakuja ajilimit to some certain luxuries, withdraw some certain things cause economy ni mbaya. Na juzi ulikuwa unafaa kukuja useme hapana, unaona? Sasa economy ingekuwa mbaya kama ungetokea kwa unaona. In my family, I've lost my auntie, my mom's sister. I've lost my grandmother to cancer. And then seeing that they are going to start adding these taxes that are going to increase the cost of care to cancer patients. I have a child, and increasing taxes on diapers and as a woman on sanitary towels, it just didn't make sense to me at all. The cost of living, the basic cost of living was going to increase, and the taxes that were being accumulated as a result of that wasn't being directed towards, I don't know, development of the health sector or education or even infrastructure. We are seeing politicians moving around with these big vehicles and planes, and they have these fancy watches and clothes and all that. For me, it didn't make sense to me. So it was a lot of frustration. Personally, I wanted to be part of the voices. The main driver for going to the streets was the finance bill. And it's because I'd done a project in Kibra about period poverty for my fellowship that I was doing the previous year. And that eco-levy tax it just didn't sit right with me. And it's the first time I actually just got into seeing what period poverty does in the country. Matindo chunygi ne ong'awre ka gikoni jotelo ne obedo sidindi kendo keto wich teko ka onge ng'at mane nyalo dewogi kata bed ni ne gisegolo duondgi ka gikoni pach chik omendano ne rach. So before the finance bill was read, I came in actually with some friends. There was a part for public participation where we write a petition and submit it to the parliament physically. So we went there, but we were told we can't enter because of our dress code. We were told to come back with official wear, so we just returned. Bang' ne fwenyo ni onge duol mane nyalo gwelgie kendo geno gino selugo kawi sunflower seche mag odhiambo. Ne gigo turbin kendo yango lai mag tudruok manyasani kaka kar ng'ogo oko mopong'o chunygi. Gima nochakore mana ka ng'ur ne ogidore kendo landore mapiyo e mbui mana kama petrol. X, makinde mokalo nong'e kaka Twitter, TikTok, kachiel kod Instagram, nobedo moko kuom kuondego mane tudruok obede motegno e kind jomatindo ka gidhiro dwaro margi mar neno ne owit oko paro mar chik mar omenda mane gikoni oting'o osuru madiyo kor japiny. We didn't start to reject the finance bill in the year 2024, but it began in the year 2023. But now in the year 2023, we didn't have those clauses that really touched on the young people, especially those who use the digital platform. Remember, on digital, the digital creators were going to be overtaxed. And even today, of course, they do tax. We pay 16% for us to get that blue check from the Twitter, X. And so when we realized that we are being charged for content creation, we went deeper to read the Finance Bill 2024 and realized that the entire document, the entire proposed bill, was so punitive, and it was against the will of the young people, because we felt like we are being overtaxed, yet we don't have any job, we are doing nothing. And so we had to ensure that we reach out to the members of parliament. Remember, there is a time where we did Salimia MPs, and we found their phone numbers. We tried to contact them, we called them, and even to send them direct messages on WhatsApp. But then they didn't listen to us. So that one gave us the mandate to ensure that we exercise our constitutional right. That is Article 37 of the Kenyan Constitution, which demands that we can go to the streets to protest if we feel like we are offended and affected by any bill in the parliament. Oporo mane jomatindo go e mbui noloko siasa mathurka. Kopogore kod tienge mamoko, Gen Z ne oketo genogi kuom jotelo matene kata duond buche midewo e pachoka, ka chenro magi ne tae mbui kowuok e konde mopogore opogore pachoka gi dwaro achiel: yudo duoko.
Lai ma tudruok mar X ne olokore ka romo. Rowere ma pacho ka kod modak e pinje maoko ne romo kendo kolo e twak mar paro mar chik omenda magana 2024 ka ging'iyo thuoke maricho. The most important thing that the spaces played is that the civic education part. Remember, not all the young people had read the finance bill, but most of the young people had read the finance bill. And so we could bring in experts on those X spaces. We could bring in those who have mastered all the clauses in the finance bill to explain to the audience what the finance bill 2024 means to the people. And so when we brought in those experts speaking about the finance bill, you find out that any person who had not read the finance bill and had something, there are so many clauses that are so punitive to them, it used to judge them. And it actually, when you are charged, you automatically go to the streets. And so the X spaces actually, besides mobilization, we use the X spaces for civic education. Kuonde tudruok mag mbui bende ema jomatindo ne ochane kaka gidhi romo ka gichako ng'anyo. Kuonde ma obila nitie kod chal mar alwora mane gibage ng'anyo. Tarik 18 dwe mar 6 2024. Ichwang' mar jomatindo ne ochodo tonde mag mbui kendo muomore nyaka ya peni e boma ma Nairobi. Malcolm Okayo kod jowetegi mamoko no piare oko kendo dhi ndara. Me and my friends, the first day we didn't have shirts. So unakuja tu venye huko hadi hivi venye niko naweza kuja tu hivyo. But una firimbi, you have the whistle, you have the flag, a mask, but a mask was for everyone because you're tear gas. So a whistle and a mask and a flag, hiyo ndio niseme the key main attire unafaa kuwa nayo. Just come with whatever you have, but just carry a whistle and a flag and a mask and water. Ne wang'anyo mamuol. Tarik 18, tarik 20 dwe mar 6 higa mokadho. Lakini sirikal noneno wich kuot nikech okwongo ne giparo ni gik mane timore sana Nairobi ne gin tugo, ne gin tuk nyathi. Kata wajumbe moko ne wacho ni maka ginene, maka artificial iluongo nango AI akia ni luongo nango gi dholuo. Lakini ng'eny wajumbe ne koni maka tugo. Jok modhi ng'anyo ka maka jomoor gi jomoko maka ok jo Kenya madwaro lokruok adier. Finance bill ni ber. Lakini koro ka gineno ni kara jo Kenya wuok mang'eny. Kich tarik 18 ne watin, tarik 20 ne wamedore. Koro sirikal neno ni gini kara en adier. Koro gineno wich kuot nikech ne gisekoni jo Kenya ok ni serious. Joma ne nodhi ng'anyo ok ni serious. But bang'e ka gineno ka gini serious, koro gikoni we wakel polise. Odiochieng'ni ne en miel kod wer e chuny boma ma Nairobi. Kwan obila ne tin kendo kane ochopo odhiambo, jomatindo nowalo gam kendo wuok gi singo achiel mar dok e ndara tich ang'wen tarik 20 dwe mar 6 2024. To mana kaka ne gisingo, tich ang'wen tarik 20 dwe mar 6 2024 ne gichako chokore e boma ma Nairobi kod bombe mamoko ka kuku mare to ne timore e chuny boma ma Nairobi. Nyadendi Shakira Wafula ne ochimo obila gi ng'ong'o kendo nyise ni en owuon ok odwar paro mar chik mar omenda magana 2024. But the guys I was standing with at that point, we came to an agreement that if the police come at us again, we wouldn't move, because that back and forth, there was no progress. We were saying we want to go to parliament, and we were just having this like back and forth with the police, and we were not advancing towards parliament. Unfortunately, when the police actually came, I found myself left alone, and a lot of the people we were talking with had already retreated back. And for a second, I wanted to run back as well, but I made that decision. Like, I'd already decided that, agreed that we are not retreating, we're going to stand. So the best I could do, one young lady against 4 police officers, was just, run my mouth and hope it saves me, and it actually worked. Dwaro mar Khalif eneno ne otim lokruok ne pach chik omenda ne oketo ngimane andaki e kinde manorakore kod obila mane ochako tiyo kod bunde
Ekeo jong'anyo. Na hata pale nikipata mbele, sisi hata mambo again, si mambo na financial bill. Au nilikuwa nimejam juu na cheki Karawa anapiga dem. Like hata kwa Bible kwa Quran naomba msipige madem. Like wewe manze uko na gun, umejidefend kila kitu. Dem manze jua uko na maji na flower. Seriously unapiga dem na tear gas. Like wewe ni mwanaume bro, like so mimi pale nikienda pale mbele, nilikuwa nataka hiyo cop like honestly hata sikujua nafikiria nini, but gotu nimejambia sisi yangu. Nikienda hapo mbele, bebete na gutuka nilikuwa peke yangu. Like asirangu amenipeka pale mbele, like nilikuwa hapa alafu some like a few meters hivi kiasi ndo sasa walikuwa. So time ndo nikafanya cop kama gota, nikafazile mastingo deadly. Eudi chingono Emane Rex Masai rawera majegni 29 ni uchiele gi magine bamne karembe mole apaya ma ochwe owito ngimane. Rembrex ne omedo mach e chunjo matindo. Kendo gidok bagoromo e mbui mar chano ng'anyo machielo. But then we came back home on that day in the evening and we asked ourselves, what are we going to do, because these guys are still proceeding with the bill was actually proceeding to the second reading, if not the third reading. And so we decided now to do X spaces. Because recently we had just called people to come on the protest through posts and the hashtags. That's the hashtag Reject Finance Bill. But then we found it was so prudent for us to have a verbal communication on the digital platform. So we started hosting spaces. When we did that, is it on 20th? Yeah, it was on 20th. Whereby now the young people were so charged, and most of them, they were ready for anything. So we went to the streets because we realized that most of the young people were arrested on 18th, and so we decided let us go as many as we want to go to the streets on 20th. If they arrest us, let them arrest everybody so that we can fill those police cells. And so the protest escalated across the country. Mombasa, Kisumu, Bungoma, Nairobi, Nyamira, you saw what happened. But then we were building up towards going to the parliament. Kuna cop flying hapo juu hapo kwa kana kanifanyia hivi, mimi nikamfanyia reject. So time namfanyia reject ndo akanipigania hiyo maji. So kunipigania hiyo maji sasa niko like asadika nikapanda zaidi manze jo kiatu kwanza nimetoka, simu yangu sioni simu yangu manze. Sasa nikaanza ile tunataka kupata hiyo kitu manze, yani tumejam sasa, tumejam. So again manze nikachikidem tena another chick tena aitwangaje Stephen Wanjigo, alikuwa amevaa kala green nitongaje flare nikaziza mvua. Nikachikidana the same person anapigana na dem tena. Tami niko like surely man. Go yani aje tena. Nikachukua dem nikamwambia baby girl mama manze jo. Like nili feel too sorry for her. Nikamchukua tena nikambeba tena. The same time nikienda tena kumchukua tena, the same person, the same yo quarter cannon ikanipiga tena mara ya pili. Hapo sasa mara ya pili ndio watu wanachikiza ma incidents ka happen. Majale kuna skazu kundani. E bombe mamoko mopogore kod boma ma Nairobi bende jomatindo ne owuok gi dwaro achiel. Nyiso jotelo kod ruoth ne ok gimor kod kaka itayo piny. Other issues zilikuja after like extrajudicial killing, kulikuwa na police brutality and many more other things zenye zilifanya tukaendelea kutoka nje. Yeah, there is a pride in knowing that you are fighting for a change in your country. So of course I felt like I am creating an impact. Being part of the movement and ensuring that we create a better future for everyone made me feel like I am doing what I'm supposed to do as the constitution, demands of me as a Kenyan citizen. Ng'anyo ne omuomo kendo wuok e mbui koda peyni. Chenro mar jong'anyo mag Gen Z mane gitiso ni Occupy nodonjo nyaka e ute lamo. Reject the finance bill. Reject the finance bill. Kagiluero jotelo e wi chung' margi wi paro mar chik omenda mag 2024 kendo kagigeto wuoth nyaka e od bura tarik 25 dwe mar auchiel 2024. It's when the politicians and everyone was talking about it in churches, labeling us as paid criminals and all that. So I personally took that to heart, because when you look at it, what they were trying to do was reject the finance bill, which would benefit every citizen regardless of the age. But
the little support you're getting, it's from our peers. And our peers, some of them are afraid of dying, obviously. And our parents are afraid of losing us. There's a child who was shot in a bus. There was a stray bullet. And that's the thing that radicalized me for the protest. And I said, okay, now there's nothing funny about this. I mean, when you're out there on the streets and it's tear gas and people are returning, officers are returning the canisters to the cops, that's a lot of fun. But when it came to the claiming of a life, I thought, hey, now we ought to be more responsible with our image. We ought to say the things, and that's the thing that really radicalized me. Koro polisi kanobire ndara, to polisi manochako goyo jong'anyo. Kich gine mane gichako diro tear gas. Gine ma gichako goyo bunde. Nikech tarik 20 kata kapok wachopo tarik 25 emane Rex Masai othoe. To Rex Masai tho ogoye bunde gi katoke oringo away from the police. Yani oringo kowuok kuma polisi nitie. Matieni manga ma ne onge silaha moro kata gir lweny e lwete mano nyalo wacho niya polis koro yiene mar mondo mi orakre kode. E kinde mane jo od bura twake e od bura ka gikalo paro mar chik omenda mag 2024, with mag rowere mag Gen Z ne chokore oko e boma ma Nairobi. Amedi mar ng'anyo ne otamo wang'e riek kane Gen Z omuomo ka girieyo od bura tir. Were bura mag Gen Z ne omuomo iro malungo wang', bogi mag pige ma ilo del kachiel kod magina mar obila ka gichimo od bura gi ng'ong'o. To mana ka diemo wang', ne gimuomo chendo od bura kendo thuru nyaka iye. Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Go up. Malcolm paro kaka chieng'no piny ne lich. Watu washa nini? Like yenyewe tunaweza fika parliament. Tukakaa hivi tukaingia. See, we were just following the crowds now. Siko huko mbele kwa the front lines, but I was among the bunch that was up ahead. So when you tumiko like wow, you could literally feel, okay, personally mimi nilifeel yo kuna some sense of achievement, like yenyewe tumefika parliament juu literally ilikuwa impossible na tunaweza kufa leo. So the point ati tunaenda wapi ka leo tutalala home, hiyo hadi haiko ina cross. Tulikuwa tunataka kufika parliament. Personally nilikuwa najua sitarudi home, but nilikuwa najua sitakufa pia. Sasa sijui aje. What we are doing ni back and forth. Tunakuja, tunaingia, then wanafire, tunarudi chini. Kila mtu chini, we go down. Then zikiisha, tunarudi tena juu, tunakam chini, tunarudi chini. So ikatusumbua sana wakati tupia nyingi sana. Tukamua. We marched to the streets and the finance bill document was being passed in the parliament. By that time, I remember Moses Wetangula saying that they have a quorum so they can transact business. Transacting business, the punitive bill. So we marched to the parliament. I remember very well when we approached the parliament. Personally, I had to host a space again. I used my phone during that event on the streets. So I had to host a space again to ensure that those people who are not on the streets can hear what is really happening on the ground. Yeah, those guys who are in the diaspora, those guys who are not in Nairobi, and they feel like they want to just to hear what is happening, because that background noise, the police shooting against us, throwing canisters, and even using those water cannons. Kata obedo ni moko ne ochopo nyaka e yod bura, moko kuomgi ne ok ogiko chopo bang' chielgi kod magina. Ok tin ni abich ne rembgi olak bang' chwadgi gi magina kendo wito ngimagi. David Chege, jalony e weche mag mbui kendo japuonj nyithind jo Sunday, ne ochulo gi rembe kedo mar neno ni pach chik mar omenda mag 2024 ne ok otiyo. Mana bang' dakika matin, jatend piny nogolo duonde. Jatend piny nogo bade kendo wito oko pach chik omenda mag 2024 kaloch odok ne jomatindo. And therefore I will not sign
the 2024 finance bill, and it shall subsequently be withdrawn. We achieved more than any other generation has ever achieved, because it's not easy for the president to reject the finance bill, especially when he's the one who is championing for that document. Ng'anyo mane onge kod jotelo mung'e. Siasa maideo kendo ne okuyiengore dhoudi mane jomatindo go wuokie nonyiso teko mar rowerego nigo bang' riwruok kanyakla. Kado bedo ni ne gidhiro dwaro margi kanyakla, okak nochako neno e kinde mamoko kuom rowere mane ni mbele ng'anyo ne ochako ywa ng'ich kendo ywa tiendgi chien. We said we are partyless. It is because the existing political parties were not working for the demographic that is the youth. And we the ones who were on the streets were not catered for. We didn't have space at the table. When we said we were tribeless, it meant that for far too long, for close to 6 decades, tribes have been used to galvanize us away from the common good of nationhood. And when we said we were leaderless, the existing leaders at the time were not speaking, were not saying, were not doing the things that we wanted them to do. Mokwongo bedo gi grube ma opogore grube gi osega bedo mang'eny kinde duto. To onge saa mibiro yudo ni kila ng'ato biro obet e grup achiel. Ok onyalre. Nitie jok ma nyaka biro dong'ega kund moko. Lakini kwa nyalo bedo gi gol achiel ni gini mwadwaro ne Kenya, to wagore ne grube mopogore biro to wagore ne gino, wabro loyo. Lakini kwa dwaro ni wariti mondo wabed watekan achiel e kwa kel lokruok, ok obro nyalore. Ng'ato kik wuondi ni inyalo yudo lokruok ka in e iye. Kidonjo kamoro, ibro timo gik moko kalore kaka itime iye kanyo. Onge ng'ama nyalo wuondowa ni en very powerful, en gi ngufu ma kodonjo kamoro to nyalo loko gik moko. Koro jok mane wan go e kedo to nowuok odhi donje ute moko. Ok anyal wacho ni gin gibeda ndhoga, to bende ok anyal wacho ni ok gin ndhoga. Lakini ji ne nie kedo e yore mopogore opogore, to ji ne nigi nia bende mopogore opogore. Koro gin nyalo bedo ni nia gin bede kedo yudo nying mondo gidhi kuma gidhi. Kata obedo ni josiasa ne chalo moloko pachgi kendo weyo go korgi bang' ng'anyo mar Gen Z, adhonde mag rem pod omako chuny familia ji 60 manonegi e kinde ng'anyo. Familia mar David Chege pod adhond ng'anyo mako chunygi nyaka ne neguorgi tarik 25 dwe mar auchiel 2024. Lokruok mane wagore ne, especially kuwuok kuom sirikal pok obedo. Kendo gik mosebedo kwagore ne kaka somo ma nyangafu, thieth makare, chiemo, gik moko kaka uchumi pok omedore, pok obedo maber. Omiyo ok anyal wacho ni kedo wa odhi kanono, nikech pod wan e kedo. It's been very devastating for not just me but the entire family. It's been a hard year, learning how to survive without him. Having left a gap in our lives, a very trying year. As far as investigations are concerned, nothing has been forthcoming so far. For 12 months, we haven't heard anything from the investigative bodies. We haven't heard anything from IPOA. We haven't had any communication from government. No letters, no documents, nothing. Bende negichopo dwachgi. Kata obedo ni paro mar chiko omenda to ne owit oko, dhiro lokruok e weche mag telo kod siasa pod dhi nyime.
Ng'anyo mar Gen Z e higa 2024 ne oloko sigana mar piny Kenya. Ne gichiwore kod rembgi gi tekruokgi ka gitiyo kod mbui e neno ni ratiro kaachiel kod duondgi owinji. Ne githinyore bende apeini ka gidhiro dwaro mar kelo lokruok e piny Kenya. Kata bed ni adhonde kaachiel kod mbala pod nitie, chuny mar dwaro ratiro pod dhi nyime. Diponi gibiro yudo lokruok ma gidwaro e piny Kenya. George Bati, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano mano George Bati ka okelo ni adhonde mag ng'anyo ma higa 2024 adone akaw yweyo madundo kendo waduogi weche mag tuke. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple and enjoy